watimo mos kuom ng'ikruok mane wantie godo mar masin. Kaluwore koda mano wadok report kaluwore koda weche mag thieth mag kansa. Kaka wang'eyo wantiere dweno ero mabende wang'iyo yore geko mag kedo koda tuoche mag kansa. Od thieth Mbalariany ma Kenyatta oyudo masin manyasani mabiro konyo e thieth mar kansa ma igeno ni biro duoko chien nengo mar thiedho tuono masani pek ahinya e pacho ka. Masino ma iluongo gi dho ngere ni cyber knife biro menyo kendo thiedho adhonde ma ok oyaw dend jatuo e yor bero kaka inyo tim e thieth mar kansa. Kane orwako masin ni jakom mar board mar od thieth mano Olive Mugenda owacho ni oganda ma pacho ka biro yudo thieth e nengo moyweyo kochakore Sh350 ma bende inyalo chul kitiyo kod okumba mar thieth ma pacho ka mano NHIF. Masino ma bende en $675 nonyiew kod piny owacho kowuok e piny mar Amerika ka Kenya en piny mar 2 e Afrika mabedo kode tok piny Egypt. Mugenda wacho ni keto masin no mondo chak tich biro kawo thuolo mar jumbe 6 ka thieth igeno chaki e giko dwe mar 11. In India is between 2 million and 5 million. By the time you add the cost of accommodation and travel to those countries, the cost usually comes to about 5 million. So with the introduction of precision diagnostic at our integrated molecular imaging, this building you see here, the cyber knife we received today shall come in handy in providing precision treatment. So it's head-to-head treatment of cancer and diagnostics, so that when you are diagnosed through the imaging center here, then we don't send you home. We now have the machine to go ahead and treat you. Entails. It is a non-invasive treatment equipment for cancerous and non-cancerous tumors, particularly those cancers that affect the prostate, the lungs, the brain, the spine, the head, the neck, the liver, the pancreas, and the kidney. This system, therefore, will highly improve the quality of care given to patients in Kenya and region, to reverse outbound medical tourism for patients seeking treatment. I did a little bit of research regarding this equipment, and from what I have gathered so far, it is 90% effective in treating cancer. So this is a wonderful achievement for KUTRH and for Kenya. Katika Afrika yote, hii ndio mashine ya pili. Ya kwanza iko katika Misri, na hata huko Misri haijakaa sana, ni miezi 7 hivi. Kwa hivyo kwa kweli ni jambo la muhimu sana ambalo tumepata siku ya leo. Watu wanaweza kuogopa bei, wakasema labda mimi mashine japokuwa ni hali ya juu hatuwezi kuifikia kwa sababu hatuna mali, lakini hata tukilinganisha na kule India watu wamekuwa wakisafiria kupata matibabu, tukilinganisha hata na Ulaya ambapo watu wamekuwa wakienda, malipo yatakuwa hata zaidi ya nusu ya kile ambacho kimekuwa kikilipwa. Malipo kama tunavyoambiwa leo na madaktari kitakuwa ni $350,000. 350,000. Get yourself medically checked, and the building we're standing in front of has a lot of equipment that does exactly that. So let's not wait until it's too late and then you come for treatment.